Jadung Oliver, ntiere penjo mar weche mag mibadhi mani mulo chien kacha ni achiel kuom gik ma osekelo pek ahinya ne chopo kare dwaro mar katiba en gima nyaka gi kinde ni ji goe mbaka kendo igoe mbaka ka iwacho ni nyaka jolos chike gin moko kowuok kuom jatend piny wuon William Ruto wacho ni nitiere nyaka mibadhi ma ichich ni nitiere ei od bura obedo od bura mamalo kata od bura mar Senate kinde ma gitayo chenro maggi bidhruok integrity mar dhano kod mar pend chik mar katiba ne kanye nyaka gie sani higni 15 mar katiba ma wan go sani. Ineno chapter 6 mar constitution malos about integrity, malos about kido maber gik mondo bino ng'i kuom dhano kapok ayiero gi. Ene constitution eri. Chapter 6 duto loso sewi gino ng'ama onego bene yiero. To wachalo jok ma yani igeni seche moko ang'iyo gata penjora ni to kenjwa ni. Wadwa chalo mana jok mano omi Yesu gi Barnaba ni to ere mudwaro to jogo mbona nduni Yesu mane reso ano ero to mane konyo kongi kono kwadware wan Barnaba mane gowa kongi koni ng'ane modwaro kenjwa ohero Barnaba kendo en gima miyo midhiero seriously gi paro mang'eny to ang'o momiyo wanyalo yiero mana jok maricho richo to wan ga diri maber ni kwaluo chapter 6 mantiere constitution ni oket maber ni to ng'ama onego bene yiero jok man gi mibadhi emwaero ng'ato ochaka tich kaunti ka wang'e msara moyudo wang'e kumoaye wang'e dalagi wang'e anyuolagi onge gi nyalo mang'eny malich to kinye en hotel maduong' ma 5 star to ok nyal penjo kinye to bire gweng' odwa bedo MCA kata MP to kupenji ni to ogolo pesa ni kanye to ni kugolo ok udwar anyuola ok udwar ang'o koro obedo ladhruok gi weche moko magalagala matindo tindo mok ber to kwanyalo bedo joratiro as a people wacho ni jok man gi mibadhi to ng'egi yot kabisa nikech jogi ok oa e polo wan kodgi wadakadaga kodgi kama ng'ato nigi chandruok Oliver Waindi kama to kinyi to en gi Kempinski Hotel to kipenji ni to to Oliver Waindi ogolo Kempinski ni kanye to biro ni kage muma ni Nyasaye mogwedhe mano ok gweth mano kuong marach kabisa nikech imayo jopiny mondo itimgo gige wuon to mane emoseneno Kenya ka koro gima watimo sani en tiyo gi serikal kwaloso wan kaka jo civil society mondo wang'e ni chapter 6 ni ere kaka wanyalo implement fully. Serikali bende achiel kuom jok miseyo ni ok lure gi chapter 6 ni ere kaka utiyo kodgi kaka manyalo konyo